Piny owacho kokalo e duol mochung' ne dongruok e alwora ma Nam Lolwe Lake Basin Development Authority ochako chenro mar yaro pith mar ochele e Kemero Luch Irrigation Scheme e kaunti ma Homa Bay madhi muonyo omenda maromo Sh5 milion e tielo mokwongo. Chenro ma kama geto puothe eka 2,700 mibiro purie ochele ka gidwaro mondo gimed kwano ochele mawuok Kemero Luch ma bende okwako kar chieng' od bura ma Karachuonyo gi Rangwe. Kod 400 osebedo katimo pur mar ochele bwo chenro mar Kemero Luch, chenro momako kar od bura ma Karachuonyo kod mano mar Rangwe, kendo gisebedo ka giyudo sir kuom sirikal kokalo e duol mochung' ne dongruok e alwora ma Nam Lolwe Lake Basin Development Authority. Kaka yor medo bero chenro mar pur ochele e Kemero Luch Lake Basin Development Authority koro chako yanga chenro mar medo yaro pur mar ochele e alworano mageto puothe ka 2,700 e tielo mokwongo mar chenro no ma bende dhi muonyo milion 5. Jatatije maduong' mar Lake Basin Development Authority Wycliffe Ochiaga wacho ni chenro no bende geto yawo kuonde ma pi osebedo kaluwo mane odinore kaka yor medo bero pur mar ochele e alworano. And wabiro mondo wachak yawo canals mosedinore mondo serve puothe 2,700 mokwongo. Then wabiro chako wayawo puothe mamoko. Waneno ni wachak gima nyalore mondo pur ochakre. So jopur moko yudo the first phase mitimoni, pod nitiere another phase mwadhi timo puothe gite. Dwaro wa en ni kwatieko puothe ma Kemero Luch wang'iyo chiegni eka 10,000. So jopur te manigi puothe kaendi by next year dwe mar 6 puothe te dhi bedo gi pi. The government has invested around 5 million for this phase 1. Ochiaga mane loso ikine chenro mar chako yaro pith mar ochele Luch Kemera ne okone kar thidhna ma Ondago en achiel kuom kuondego eko magadiera makoro biro time pith mar ochele e alworano. Kane okone Lake Basin Development Authority tiyo kanyakla kod migepe mamoko mar konyo jopur ochele Luch Kemera kod manyo negi chirni. Wan kaka Lake Basin wan gi machine marego mchele. Partners wama iluongo ni Green Tech bende nigi mchendgi miluongo ni Samurai. So gin bende girego mchele. So mchele mwadhi nyuolo ka chiro mar mchele nitie. Jopur osewachonwa ni ka pur obedo maber ma ji te odonje pur to wabwa kel machine moro ei Kemera ka. So wan bende wa challenge gini wakungo ane kaka pur no timore mondo wakel machine ei Kemera ka. Wadwaro ni by the time watimo the first harvest bang efforts mwaketo gite puodho achiel eka achiel gol kata mana tan 4 kata tan 4.5. We want to produce our rice locally, and in that case we are going to support the farmers through finances, but at the same time we are also going to make sure that market is readily available. Jopur ochele bwo chenro mar Kemero Luch orwako sir ma Lake Basin Development Authority timonegi ka gikone odhi konyo e ting'o malo pur mar ochele e alworano. Nikech en lake mosebedo e Karachuonyo ka nidwa lok kuonde mantiere minyalo pure mchele mondo pure mchele to kosebedo mayot. For the first time wayudo partners moyie mondo lok Ondago, olok Riwa and along the lake region ma tiere Kindu area ka. Osebedo kuwa haya mana puothe kocha mondo pur mchele. Kata sani an gi several bags kanyo mapukarego. So biro this irrigation scheme dhi konyo kabisa. Kendo ng'ama riek, ng'ama nigi tekre nigi hawe mondo chung' malo kado tim gik manyalo timo because of this scheme. Grube mosebedo registered. Sani wan kod grube madhi 500. Group man kod interest groups. To gin about 500. Each group is 25 people. To kagi biro wamiyo gi pesa kae to gipuro godo mchele. Koro kod partners makoro biro sani aneno ka koro mchele dhi bedo a reality in Central Karachuonyo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.